giko. Nyakwara mogo duche makiny. Koro yanga koduchieng ma oganda jo Kenya bro bedo kod yweyo. Mano public holiday. Odiochieng no bende igeno ni Ngire Kithure Kindiki mabende ne owal kod jatend piny Kenya William Ruto kendo nyinge chwala e nyim od bura bende ne opuodhi mondo mabio kaw kar jalup jatend piny tok ne thich Rigathi Gachagua igeno ni biro chamo odiochieng makiny e kar romo mar KICC. Odang'en nyakwaro mga juang ni to gima kama osebedo kachal nade. Parni dwe mabende koro rumo akon tarik 31 tarik 18 Rigathi Gachagua ne thich oko e kom. Bang'e odiochieng makiny man tarik 19 Kithure Kindiki ne opodhi kod od bura toka jatend piny Kenya William Ruto ne oro nyinge kuno. Ka od bura duto mane ntiere od bura ne oluto mbulu mar siro Ngire Abraham Kithure Kindiki bedo jalup jatend piny. Kata kamano kweth mar Rigathi Gachagua ne odhi e doho kendo gikwedo gik mathoth mane giyango ni ne ok olu chike moko mabende ne ntiere motenore kod walo Kithure Kindiki mondo mi obed jalup jatend piny. Doho ma Kerugoya ne ogolo chik mondo mi kik ne ocham muma kaka jalup jatend piny nyaka chop bura mane gichwalo winji. Mano bende koro dichi makauno doho ne owitoko. Chenro ne osebedo kachal nade wang'iyane mago mantiere kod wach no nyakwaro mga juang kotenore kod Kithure Kindiki mabende koro ageno odiochieng makiny biro chamo maka kaka jalup jatend piny. Kiny obiro chamo maka kaka jalup jatend piny. Nyasi kiny biro timore KICC kochakore saa 4 mar okinyi. Bende mbele kanyo ntiere weche moko pogore ma en toko piny owacho ne oketo kanyo komiti mabende koro yangi mar joma bende biro telo ne chenro mar chamo. Komiti no bende ki ichuogo kendo kimiti no bende bet kanyo kendo loso chenro duto mag chamo muma ma jalup jatend piny. Komiti no osego nyinge chapa e gazet moyiedhi mar piny owacho kendo komiti no gesa ng'en timo tije mondo odiochieng makiny kochopo to gibiro telo e chenro mar chamo mar Abraham Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny. Komiti no ting'o Attorney General Dorcas Oduor, jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo e kind ji mamoko. Kadhi nyima ng'iyo kuom gima bende ntiere kanyo kotenore kod chamo mar Kithure Kindiki en ni Kithure Kindiki ne en jatend migawo mar arita kwe ma iye. Ka koro chamo muma kaka jalup jatend piny en ng'a madhi kawo kar Kithure Kindiki kata biro mako migawo no yor kojolo. Musalia Mudavadi ma bende en jotend migepe biro mako kom no yor kojolo e migawo mar arita. Bende mbele kanyo Kindiki ne en jatend migawo mar arita kaka seyango kanyo kapok ne owal kaka jalup jatend piny. Aseyango kanyo ng'at ma bende biro bedo ka kawo kar Kithure Kindiki. Mago weche ma bende nitiere kanyo. Kapod nitiere weche mag chamo mar Kithure Kindiki en jatend migawo mar arita yor kojolo Musalia Mudavadi ema koro yango kiny kaka odiochieng mar yweyo. Barupe mag rwako ji e nyasi osechwal ne welo mabende dhi yuoro e nyasi no. Matieni koro jogo mabende koro gwel mondo mi obi chope nyasi odiochieng makiny. Barupe magi gin mago bende koro oseornegi odhiambo ma kawuono mondo mi gitimre nade giyuor e nyasi mabiro bedo odiochieng makiny. Nyakwaro mga juang en gino mosebedo ka iywaruok kuom kinde e doho kendo wacho ni okil mago mane yalo ne sa kar piny owacho kaachiel kod mano mare wacho ni od bura malo gisa nyalo wacho ni giyudo kwayo mane gichwalo nyim doho mondo mine owit oko ng'eto mandol kod doho ma Kerugoya mane chungo Abraham Kithure Kindiki mondo mi ochamo kaka jalup jatend piny. Utenore kod mano bende obedo kwa gombaka kaendi wantiere kod wendo mane dakika machuok mabiro mondo yang'endo koro ma koro nyiso nang'o. Gima koro dong kaendi ma bende wang'eyo en odiochieng makiny e kar romo mar KICC Abraham Kithure Kindiki biro chamo kaka jalup jatend piny toka chenro mathicho kwe kom jalup jatend piny machon mabende koro wanyacho kamano Rigathi Gachagua ne odhi nyime kendo mano chopo kare ka giluwo chike mane ntiere mago mabende ntiere dwaro malo kaachiel kod mar Senate kendo gidhi e doho ma doho koro owito oko dwaro mandwaro mondo michung chenro mar Kithure Kindiki chamo muma. Chenro ma kamano nyakwaro mga juang kiny ni yudo achiel kachiel e Ramogi TV. Kapod wantiere weche motenore kod mano